gi nyakwar Perez to gi SG bende ang'eni dhi winje. Higa mokalo kadhi rumo. Auditor General nogolo report ma wacho kaka NGCDF itiyo godo e counties. Achiel kuom gigo mwatimo kaka jofwambo en lero ne jopiny gigo ma Auditor General owacho. To nwakawo ute bura karibu 4 makaluo mondo wang'iye ni to pesa ni osetiyo nade. To gini ne wacho kaka pesa ni nokotiyo maber. Chiel kuom jood burago nokwanya gi lwenya. Kodhawo gimomiyo koro waketho nyinge. To kana penje ni waketho nyingi nade to wan wang'iyo mna report. To kona ni gik mwawacho go miriambo ta penje ni to bendi senene report no. To kona ni podi. Ta kwae ni dhi some report wan wawacho gima Auditor General otimang'owa ondiko. To kise somo report tiduogi mondo koro walosi kaka jok mose somo report ni te. Kano dhi somo report moduogo to koro owacho ni nitie ji e constituency mare malawre kode. Ineno ma odhi fuong'o wach ka Auditor General report. Ma penje ni to ang'o momiyo samodhi maber to ine mikelo maendeleo no. To kodhi marach to kori dwa chikori gi chien ni ketho nyingi. Nyisi ni CDF pesa waluonga ni CDF en jicha pekna. Pesa mar CDF ne ober kendo konyo. Otimo gik mabeyo constituency kendo jopiny kotigi pesa ni maber to nene. Lakini wasega wacho ka ni kata bed ni gino wacho ni MPs gin mana patrons to ji te mimiyo tenda mimiyo rak mar NGCDF ni gin jo MP. Nyakwar Perez ni okunya wuok sani to ne dhi manyo rak mar CDF magem constituency siawa moyude. Akweri okinyi mapiny ng'ech sani akweri ok de yude. Kata mna Bondo wa Kibiro. Kata mna Lang'ata Nairobi kata mna Dagoretti South ka ok de yude. Nikech okin ng'at MP no. So mana kaka SG owacho ni MPs osetiyo gi CDF ni kaka political tool. Masamo timore mober to gin. Inyalo paro chien kacha ni nitiere advisory moro manowuok ka EACC ma wacho ni MPs oweketo nyingegi gi pichni gi projects mag CDF. Nikech mano pesa gi. Mano pesa japiny. Kidhi e bank igolo pesa ni mikano. Igone ng'ama okano ni pesa no ero kamano. Ok igone. Do inkawo pesa ni tidhi? Tidhi tigone go dendi pole. So